Kadhi nyime jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua tiyo kod thuolo mar alam ne piny Kenya e boyo liet mar siasa e kinde kod jatend piny Kenya William Ruto. Rigathi oloso romo mokwongo mokelo kanyakla kod jatend piny William Ruto bang' wuodh Ruto e piny Amerika ka Walter Nyambaga nigi mathoth. E kinde alam ne piny Kenya mane tielo mar 21 e boma ma Nairobi, mane okelo kanyakla jotelo buora, jo od bura, jotend dinde, jong'ad buche, governors kod oganda josalam kanyakla kod jokritus e kind jotelo mamoko. Rigathi Gachagua otie kod rieko mag jokapuoyo kendo soyo siasa mamuol kokuoyo pi kuom liet mag siasa mosenenore e kinde kod jatend piny William Ruto ka koro ne ginenore wang' gi wang'. Kenyans were monitoring what you are doing in the States. And there is something that you're doing there that created problems to many husbands across the country. When you are walking there holding the hand of the First Lady, it put us back here under a lot of immense pressure. Your Excellency, our spouses, led by mine, Pastor Dorcas, were demanding that we emulate the President and hold their hand wherever we go. Rigathi Gachagua oyero weche mamit magolo thuolo bure kendo nyong'o go jatend piny William Ruto kod mbaka ewi wuodhe mare mar piny Amerika. Rigathi okone Ruto ni jo Kenya nyocha ni matek ewi dwach wakeni mage mar mako lwedo kawendo kendo chamo kod ginyadhi elela gino mar Rigathi koni tim jorochere ma Amerika. This morning you did just that. As we welcomed you from your car to the whole room to here, you are walking fast with me, chatting. As Mama Rachel was trying to catch up with you as we came to this room. So the matter is sorted. That was an American thing. Magi oneno kaka yore mag kweyo liet mag siasa e kind William Ruto kod jalup ne Rigathi Gachagua mane rado kuom thuolo mokwongo tok ka Ruto yande odhi e limbe mare e piny Amerika. Ruto korka kore mane nenore ka buonjo kane kod ranyisi mar ni weche Rigathi odonjo ne ondhudho. Bwana Yesu asifiwe. Okoni oseluonge mar chopo e nyim riwruok mar Men Conference mondo ler gimomiyo ne ondhiyo lwet Mama Rachel Ruto ka gin e piny Amerika. Ruto otiyo kod thuolono mar kweyo liet mar siasa mosebedo e kind duond bura mar UDA. It is true that I have been summoned by the Men Conference. And I will go and answer. Magitimore ka jalup jatend piny Rigathi Gachagua nyocho much Ombasa kod jotelo moko nini machiegni kod jatend piny William Ruto weche mane okomoro ja od bura ma Kaptaret Oscar Sudi to kod jotelo mamoko. Ka esechego jagoro maduong' mar UDA Cleophas Malala bende ne temo olo boka kuom jogo makelo liete chama mar UDA. There are few people who have proximity to the president. Wamefura, wamekuwa na kiburi mingi. Wanafikiria ati sasa wamefika, wanaweza kuja mlima ati wapange viongozi ya mlima. Sisi hatuwezi panga viongozi ya bonde la ufa, lazima tuheshimu nyinyi. Ati huyu Oscar Sudi asisunguke, akae kwa constituency yake. Na sasa hiyo unaongea uko kwa constituency ya mwingine. Walter Nyambaga, Ramogi TV.